Timenade Giolietich. Erokamano ahinya nene. Erokamano ahinya Sharon. Kaka JMDG nowacho, ing'e ni siasa mar joluo marach mogik. An ng'e nachako siasa 2007. Awuok Auka University straight nyaka Orange House. Orange House nwaloso migao mar jomatindo. An nomiya Nyanza Youth Coordinator. To bang'e ka nakonyo osiepna Engineer Kobado ne chung' MP ma Uriri. Noyware gi Nera Mobado bende. Obado ing'e ni Nera me ot to Engineer bathe matin, lakini an ng'eno kang'iga ang'iyo ng'ama nigi capability manyatiyo. Kane wago siasa 2007, ing'e ni 2007 ema towards 2008 ema post election violence otimore. Urichwa kanyo, migochwa kanyo ne nitiere pre-post election violence. Ne nitiere ywaruok kindo Chilo gi Dalmas ma ji ne tho ka yuech. Ma kanyo bende mo onego wuoyi mathere ng'inya ahinya maniluongo noricho. Siasa no pod dhi mbele nyaka sani. Sani neno pichni mawuok Kasipul. To kata mana migochwa no sani siasa dhi mbele mar Ochilo gi Nyamita. Ji rodhore kanyo mok berbe. Siasa inani ok nyal kelo dongruok. Ena siasa mar emotions. Jotelo oseketo ni ena ng'enge gi dhao gi ringe liete. To king'iyo ingredients mag dongruok wan go. In fact, wan mwachako gimiluongo ni Regional Economic Block mokwongo ma ji okop kuomwa. LREB. LREB ochakore gi Nyanza. Masama nigoro LREB ema governor ma Bomet. Oneno kigore to so Bomet bende LREB. Bomet konego bende LREB. But kane ging'iyo structure mar LREB mondo mi drive weche mag dongruok. Nikech ing'e ni dongruok samoro dwaro lo maduong' ma county ok nyaromo. Samoro idwa timo kaka koro green energy. Ibo dwaro space maduong'. Kibiro e Nyanza kanyo pod wan gi Lake Basin Development Authority man gi over 3,000 acres kendo gikawo kuonde machwe gina bunge onge gimitime. Gima ng'eyo nyaka nachak dongo marom kama Lake Basin Authority ng'ata mondik kanyo kwalo ga pesa. En ga mana scandal, pesa lal billions. To mago nonro mowuok kanyo nene. Gidibedo nitiere koda nonro koso gidakina wach mi wacha. Peja jogi gin Lake Region nyaka ne chakre ng'amo jatelo mobed kanyo ywaga mana pesa. Kendo iketo ga mana jaluo kanyo. To giywa pesa gi ng'eni pesa ywayo national gi regional. Koro wan gi Oluch Kimira. Pi maringa e nam nyaka i Homa Bay mangima. Homa Bay en black cotton soil. Manyiso ni gimoro amora nyalo ti e Homa Bay kanyo. Mzungu moro ne nyiso diere moro achiel ni do nyalo bedo gi rieko do golo jok modak kanyo to chielo Homa Bay no opur nyaka koro yudo ka gik manyalo kelo dongruok wan go. Telo bagowa. Tendwa en siasa mar ang'enge gi liete gi miel mochuo polo. Ing'e ni jo Afrika gin joma fani sana. Iyudo ni ng'ato achiel ma jatelo ni emomewe gweng'. To omor kokadho e kind jomodhier gi geche ne madongo kodhi dala ne ogero thuon ot maduong'. Opa mana ndara madhi dala nikech geche mag ringo go dongo koro ok ochune kumonyono to dhi. Iyudo kaka koro gweng' achiel ng'at achiel kende momewe. Ng'atni en jatend piny. Tok jok mane oluore gi ok ochune. Kendo yudo kowuotho kanyo moso ji otimo ang'o. Koro yudo ka mentality mar dongruok cha pod waonge go. Jaluo machielo ni bende nigi gimoro marach kanyo ni adhier tang'iyo go. Ere kaka inya ng'iyo gi dhier. Koro yudo ka nyaka walok paro, systems nitie, telo mar dongruok ema sani wadwaro. Nyaka wayud jatelo maduong' matayo chenro mar dongruok. Dongruok nyaka pangi, dongruok en gimiwache ndara, dongruok en emotions. Dongruok nyaka gor piny ma economic plan nyaka make sense. Kokiwuok kode kidhi kode oko. Gik miwacho ni women empowerment magi emotional enticement ma ji dwa moro godo ji mondo yier. Ma inene kaka en kisera mar ombulu. Gionge chenro motimore nade moriere. Sani koro kaka jakom owuok. Jakom
nogore ne systems mag democracy, wan gi freedom moromo, ji nyalo wuoyo, ji nyalo timo, wan gi devolution, wan gi economic blocks. Ng'ama koro wadwaro sani en ng'ama nyalo riwo jopiny mondo mi wa channel gimoro amora ma wan go mondo chakre ang'o mondo koro wachim dongruok tir kama. Chama ma wan go sani ni be ODM, ing'eni ODM ni dhi gore piny ma serious. Gimomiyo ODM dhi gore piny ma serious, ODM nolosi kokete notenore mana kuom jakom. Jok ma donje ODM gi kare ne onge pachgi, sani ne jakom nyocha wuok ineno kaka gibagni gik moko bag, nikech ing'eni kade ODM mokwongo mondo mi wayud jatelo motegno madhi tayo ODM, ero nyocha giwacho ni gimiyo wadgi jakom telo. Ing'eni sani Sharon, ing'eni Kenya dhiye a very stupid system mano ji osewe chon sana miluongo ni monarchy. Monarchy ing'eno thrive mana UK, to UK gin joma riek. Monarchy ne gikete side, development gikete side. Sani ka ng'ato thoni ni nyathine emonengo kawo kare. Kasipul gi nyathi moket kanyo kia kata dholuo, kia kata ni piny oa kanyo to dhi kanye, okete kanyo nikech giwuon gi ne gi pesa. Manyocha tho Isiolo cha, be nawinjo ka jodongo osewacho ni wuode monengo kawo kanyo. Yani reasoning mar ji osechako dong nyalo bedo ni gin wuode gi nyithigi, lakini king'e dongruok kata mana samoro ma ginyalo chwalo. Ing'eni samoro iwacho ni seyo gwang' tiseyo gweno, samoro koro ichanga to samoro nikech okedho luo koso nang'o. Ok ni kamano. Ing'eni ng'ama otegno, ing'eni chon diere mane wan joluo mane telo en telo, mane ineno ka koyier MP machalo Olo Aringo gini, diere mane orengo gini ne gin orengo, ne gi drive dialogue ma serious e parliament. Sani joma oyier e parliament gina slay queens gi jomoko makia ni jo ohala moko to ling'aling'a kia kata ni noyiergi. Nitiere MPs manyaka ne parliament chakre pok ni winjo duondgi kata chiel. Ero sani ji wacho ni wantiere broad based government. Isewinje ni wan gi ministers adi ariyo donge. Achiel motegno en minister mochung' ne pesa, en mobede pesa. Pesa ing'eni finance and chon en finance and planning, akiani kasa ni be pod en planning. Onengo bede ni ng'ani ne luongo, keche ne mochung' e weche mag pogo pesa. Onengo bede ni luongo jotelo to ging'iyo kaka luo nyalo dongore. Ing'eni Sharon, onge gima rach gi bedo biased gi jodala kata mane muma kane kech chamo ji nyithigi Joseph nodhi ire Misri, noko treat gi kaka jomoko, noko charge gi pesa. Onge gima wrong gi bedo biased mondo mi kony gweng'u. Charity begins at home. To nene ngini sani kaka jogi nomako wirwath gimako migawo madonga di ariyo. Wawuoye wach mar energy, the whole world is going green energy. Sani koro to joluo momako rieko ma Kenya kama sani kopo pani luonga conference mar joma riek madwa mi solutions mag green energy. Conference joluo madhi wuoye. Ki wuoye solutions mag planning economic gi dongruok mag pesa. Joluo madhi wuoye. To ena miel nyathiwa, ena ero kamane to nene ngeni nyawadwa Cleophas bende no bedo gi twak gi mbadi gokinyi kawuono. Ngeni bang' ma ibro bedo kiwinjo kaka no twak gi nyawadwa Cleophas mano FCPA John Mbadi mabenja tin miga mochuni weche mago menda no loso bede kotende kod dongruok mopogore mabede gisechwala. Ngeni nyaka gisani ikruok bede dhi nyime mano mar loso budget, mano mar rikomenda mar higa mar 2026 2027 we wako yo matin nikech